Nairobi. Ramogi wamedo dhi nyime kod mago motenre gi chenro mabende osebedo katimore pacho ka. Kata riwruok mar okinde ma pacho ka LSK okone jatend Kenya manyien William Ruto mondo bi oket maino e lwenj kedo gi mibadhi. LSK dwani Ruto jiw bede migepe duto ma ok oketnegi obadho mora mora. Bende riwruogno dwaro ni lemo mag piny owacho chiw mana kirango lony mag jotelo. We urge the incoming administration to make a commitment to support and lead the fight against corruption and illicit financial flows, and make a pledge not to use the investigative arms for ulterior purposes. We also ask the team to make a commitment to support and strengthen the independent constitutional commissions in the discharge of their mandate, and to pledge to enforce a policy of non-interference.